Arwaki ni machiegni janeno mar Lolwe TV e chenro mar Twak Rowere. E chenro ni wayudo kaka wawuoyo gi jogo mar rowere kaluwore gi gigo magitimo ma gigo magikalo e piny ma kawuono. Omiyo odiechieng' ma kawuono wan kod wendo e studio. Abiro miye thuolo mar wacho nyinge, gino motimo kaachiel kod kuma oaye. Arwaki ni machiegni, inyalo nyiso joneno nyingi, gino mitimo kaachiel kod kuma iaye. An iluonga ni Peter Msasumeri. Nyalenda an jagoro atiyo mana Masai Market. Atimo art and design paintings. Mane tija matimo. Mana kaka winjono janeno mar Lolwe TV ka jata chenro mar Pauline Oyudo. Erokamano Peter, mana kaka iwacho ni in ng'atno ma jagoro. Inyalo nyisowa ni tiji mar goro ni chake karang'o ama ni chake higa mane? Okay, tijni nachako kapod atin, naneno ka mane tich manyatimo, kaka tugo ma nahero. Kananeno nyithindo moko tugo to an abet piny takao sketching book atemo goro. Kamano kaka nayudo nanyatimo gimoro. Koro inyalo nyisowa ni ang'o mano inspire karo kaka nibet matin, aneno ka tijni idongo kibet maduong' ka en ema idhi kode mbele. En ang'o minyalo nyisowa ni no inspire mondo idhi mbele gi tijni? Okay, gima nomiyo nadhi mbele gi tich matimo ni in my future naneno ni mano gima anyatimo, yani nobet kaka game mahero koro. Mane gima aneno katimo ni target kata ni pesa. Mane gima nachako kama. Koro odiechieng' ma kawuono kaka wan e Masai Market ka, waneno ka in gi gigo mopogore opogore. Gin ang'o gini ma ineno ka inyalo goro maber malomb wang' ng'ato? Sana animals. Kaka mae. Ani king'iso ni agol ni animal mora mora midwaro. Tatimo ni kaka idwaro. Koro inyalo nyisowa ni animal no symbolize ang'o? African jungle animal. Gina ni mwanya wacho ni the champion one. In Kenya, lion, kaka wazungu kabiro wacho ni wadhi Kenya wadhi neno simba. To acha kaneno goro moro ka mondisore, inyalo nyisowa ni ma ento ofulo nang'o? Mae wacho kaka minewa kadho gi gik mang'eny. Wengine wanapata hizo kurepiwa. That's why nilikaa chini nikafikiria kufanya kitu kama hii. Mana kaka inyisowa chien kata ni tijni mar goro ni chake ka itim. Inyalo nyisowa ni ei familia mari in ema idong' gi tijni koso bende nitiere ng'ato madhi kode mbele? Okay, baba wane naloso gi but okede design maloso gi. Nitie nopayo animals. Koro kanyo kuma naneno kaka baba watimo. Tanatemo to mano tama. Masudo side. Mwacho ni koro mae mara koro. Koro kaka niya kode malo ni inyalo yudo ni ng'ato kochopo kamoro to samoro wiye wil gi gimoro. Nidhi skul mondo ikete gi maduong' koso kaka ni chake kitincha kaka ni adhiya kode mbele? Okadhi skul mora mora. But sani an koro anya puonjo ng'ato, but an ok adhi skul. The more matime, the more mayudo experience. Koro inyalo nyisowa ni koro kaka mae gima koro sani timo. Bende chien kata ni paro ni nitiere gimoro kendo ma inyalo timo kopogore kod tijni? Nagombo ni mondo abed naheroga kaneno nitie osiepna moro mane heroga tugo gita. Nahero ni mondo puonja lakini koro gino notama mawacho ni ok anyal, but aheroga music. Is my game. Koro music di timo? Katim but aheroga winjo music go gi expire. Kaka anyatimo gi kagi. Koro kasekawo kanyo anyatiyo go. Koro ka ning'iyo ariyogi, ang'o mano nibet piny ma iyiero ni mae manyalo timo? Ang'o mane koro omiyo iwe machielo cha ma koro iwacho ni mae koro gima dwa dhi godo mbele ngimana? Okay, gimomiyo nakawo mae kaka nagombo ni mondo abed jawer. Gino natemo nyiso ji, yani kaka aneno kaka society ji dak, shida mantiere. Koro mane momiyo naduogo art mondo amba tang' ne ji. Aneno kaka ji odak e slums. Ngima mane wakadho. Inyalo nyisowa ni gin ngima mage ma koro nineno momiyo koro iwacho ni mae koro gima dwa timo kabisa e ngimana? Shida mane ma nineno maybe slums ama kuma nidonge? Okay.
Kuom parents na ionge nyalo ahinya. Ya koro nayudo osiepna moro ne jaloka mong'isa ni gik mitimogi ginya keti mabor, be nya konyo go family ni. Koro kanyo kuma naneno ni wakawo pichani manya timo mondo keta kuma ber. Ya be osemiyo ma asewuotho kuonde ma mokachan. Inyalo nyisa ni gigi kopo ni ere kaka information mane miyudo kuom jogo ma oseneno ber mar tijni e alwora kata jogo mane kuonde mopogore opogore? Ya aseromo gi joma dongo ma ne ok expect mondo anya wuo gi ng'ato anyano. Koro mano mora ga ahinya. Mano momiyo kata katimo gimoro tatimo kaya ni ang'eyo ni gini biro chopo kumoro. Koro inyalo nyiswa ni gigo ma itiyo godo ama kaka koro ma mondisore ni, inyalo nyiswa ni colours ma itiyo godo gi ere kaka iyudo gi? Colours wa yudo nitie ma wanyo Kisumu kae, nitie ma wagolo Nairobi, but ng'eny duka mang'eny gionge Kisumu kae. Koro ng'eny giyudo duka manigo Kisumu kae giuso expensive. Kech wan gi duka ariyo kendo gi Kisumu te. Mano challenge mabedo seche moko. Koro wonde ni ma mar dhano, machielo mar animal, gigi rom, sama idwa use, bech gidhi marom koso luwore gi material mitiyo godo? Ok luwore kata gi material, message mantie iye kanyo. Ok auso size mar service, auso message mantie iye kanyo. Koro wonde ni ma oting'o dhano, machielo to oting'o animal. Koro man gi message mani malo ma koro beche dhi malo ma ahinya, ama wonde ni koro matin ni beche nyalo bet mang'eny moloyo? Seche moko kaluwore gi maketo gima goro kae. Size ni okay, kaka ma wanyawacho ni ause 1500, but nitie abstract ma kaketo kae nyabiro nyaka 3000. To bende wonde ni koro wan ji ariyo koro wabiro ng'iepo kuomi, maybe an to kod ng'at machielo moa e piny maoko. Be midhi gon warom koso nitiere kaka igocho iketo bei ne ng'ano ma e piny mopogore gi jogo ma e pinje maoko? Okay, ang'iyo ga local marogi, nitie ng'awa ohero art but onge nyalo monyamiyi kaka idwaro. Koro mana consider ga. Koro wayudo ni kaka Masai Market kacha, ji almost timo tich machal, kaka tich mar goro ni kidhi kanyo tuyudo ka ji mang'eny goro. En ang'o momiyo in stand out, tiji unique molo tije jok mamoko? Okay, ng'eny nitie joma time kech pesa, gin after pesa. Koro an katime, ok atim ni adwa timo gimoro kata ka joneno, to giwacho ni adwa gombo bedo gimoro ainacha. Koro mane momiyo nyaka los maber. Koro en style mane mitiyo godo makado tano ni tiji mora molo tiji ng'ama chielo cha? Mostly the time kibiro kata kiyuda kumatie, kiyuda ka ng'ata chiel. Kadwa kech ng'eny seche moko anyalo atimo gini, to kibiro ting'isa niya, kae nonegi keti gima kama. Mano koro miyo ok inyal timo gima mokber. To banyalo biro nigi picha na ni adwa ni mondo igor na gima chal kamae, koso in emigoro gima in emineno owuon? Inya biro gi picha ni, ting'isa tatimone kaka idwaro. Be nitie joma biro to ng'isa story gima noneno, tagatime be. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV kowuok kuom wendo mane wan godo e studio miluongo ni Peter. Mano ema kelo e giko mar chenro mokwongo mar Twak Rowere. Wabiro dhi e yueyo, kete mana e Lolwe TV. Aro kikwendo janeno mar Lolwe TV e tielono mar ariyo, chenro en Twak Rowere, ka ng'ano makelo ni chenro en an Paulina Oyudo. Kaka ne nyise e tielo mokwongo ni wendo ma wan godo kawuono iluongo ni Peter, ma bende en ng'atno ma jagoro. Koro kawuono wabiro e Masai Market kaka nowuoyo mokwongo cha Peter. Koro kwachako, inyalo nyisowa ni gin ber mage ma ineno kaka ng'atno ma jagoro? Okay, ber maneno en machani koro andikra kia. Onge ng'ochung' na kare nikech an ema amua gima timo. Mano be
kana ngisi chien kacha naero gima nyachung kendo kawadwa gima ng'ato nyisa ni gimu kama kama mano gimora kahinya. Koro mano e ber mineno. To gigo ma maybe ok mori gin kaka mage? Gik mok mora kanyo nitie challenges kuom tich mora mora mitimo. Seche moko luwore gi season nitie ndalo miyudo, nitie ndalo moro mokiyudi. Koro be kanyo nitie challenge. Koro un gi season moro ma uso dhiga malo to uso seche moko be uso dhiga piny. Tang'o momiyo mano timore? Okay, kaka welo mawako, nitie season ma kod kucho ka ng'ich ahinya to giringo gibiro koni. Kanyo be wan gi chances moro yudo welo mang'eny. Koro inyalo nyisowa ni sama ng'ato dwa chako tich, for example tiji mar goroni, samoro idagi parent ni kata guardian ni, jonyuol mang'eny ok oyiega tich machal kamae. Koro inyalo nyisowa ni tijni ochal nade, bo okelo pesa? Okay, mokwongo baba nokdwa, notamore. Mong'isa ni ka mano gima idwa timo, an onge kuma nyakonyi. Nadok mawuo gi mama, kech ang'eyo ni mama ni machiegni gi baba, nyang'ise kaka chunya dwaro. Kech mokwongo nanyise ne adwa nyiewo gita mondo apuonjra go, motamore be. Koro mama nowuo gi baba, ma baba ong'isa ni ka mano e gima ihero, anytime, sani to neno berne. Ere kaka ni convince ma koro iwacho ni mae gima dwa bede, bedo ni odagi, bedo no yie, mae gima koro chuno ni nyaka dhi go mbele? Nanyise ni mano e ngimana. Magi nomiyo ne wachonyore gi baba ma suda side, madhi amanya oda madak kenda. Athagla chaka dwa wacho ni adwa weri baba. Be kaparo chien kata kaka na udo koda mang'ise ni an ok anyal timo gimoro amora. Ma kenda chaka duoga ma wacho ni awe atima tek. Bang' ka noseneno ka koro tijni dhi maber, be ere support manomiya ma weche mage manonyisi ma inyalo paro? Sano mor, kech konena ga to ng'isa ni nitie ng'at ma kama kama ne manyi kae, ne gidwaro gik ma kama kama. Koro noduogo bang'e mong'isa ni aneno tich ni nyateri mabor. Kanyo koro mano chako miya ga support. Koro Peter, sani kaka koro midhusi mar corona okwako piny mangima, sana koro Kenya kae, businesses mang'eny. In kaka ng'atno ma ja business, inyalo nyisowa challenges go ma ipitia ma migo through kaka ng'atno ma bende timo ohala seche ma koro midhusi corona oriembo ji, oduogo ji mang'eny dala? Okay, wan gi challenges mang'eny kech ne wageno ga welo ma okogo. Be season ma tuoni nochopo Kenya kae, mane season ma ne wayudo gimoro kech tunakonga mwezi wa 3, 6 na 8. Hiyo ndio tunakonga na wageni. Sasa ilifanya vitu ka change. Tukapitia shida mingi juu nochopo koro kuma welo biro to ginyalo to grego. Dwe mar adek kadhi giko mar dwe ang'wen, nochopo koro kuma ok inyal neno kata mzungu achiel. Kech kata karo kanyo ka mzungu ne kadho kama wacho ni huyu ako na corona. Kata ing'ayo idwa uso neno iringo, iluore kore. Hiyo ilikuwa ni challenge kwetu sana. Ilikuwa ngumu. To inyalo nyiso ni kane pok corona biro, be nitiere challenges mane kalo chon, to kikompea gi ma chalo nade koro sani? Ikifika kama hiyo wakati wa hizo kupiga mambo na kura, saa zingine pia zilikuwa zinatuumiza sana. Inaleta napata wageni walikuwa wameshazoeana, wengine wanakimbia wanaenda Uganda, Tanzania. Kama hizo watu tunapitia kwa kazi yetu. Koro inyalo nyiso ni apart from Masai Market ma bende yudore e boma ma Kisumu, bende nitiere kanyo kendo ma wanyalo yude gige ugi ama tije machal kama iri kamoro amora e Kenya ka? Aina ni wantigo Nairobi, Kisumu, Kisii, Nakuru. Kumang'eyo. Koro wonde ni adwaro gimoro iri ama maybe tich moro maber maneno kamano to ok in e position mar chiwo na godo, inyalo refer kuno koso inyalo timo nang'o? Okay, wanya wuoyo simu. Ta aoro ni gima idwaro no kisenene ni oberni, asto miya namba ni. Akete kaka parcel. Miya aoro ni machopo kumidi.
Erokamano Peter. Koro Peter, in kaka ng'ano mosebedo e field ni mar ndalo mang'eny, inyalo nyiso maybe rawera masani obet neni ama rawera mane masamoro nigi gombo mar join tijini, inyalo nyise nang'o? Okay. Onge gima ok nyal. Gimoro amora kiseketo pachi ni manya timo nyaka timre. But kiwacho ni ma tek na an dayudo moro ni mana tatimo, mano idwa bedo gi paro moro maricho anyalo wacho kamano. Kech nitie youths moko sani ma kata ka owuok oko kae, ineno gi ka gibedo e wiki gito kisea kumoro nyisi ni bwana golna gimoro no kabi gol ni pile. Chieng' ma bibro kwaya matuoni ibro wacho ni ng'acha tinde osungore kata ni tinde ng'acha rach. Koro anya nyiso youth ni mondo giwuog oko, mondo gitem gimineno ni nyatimo cha mondo itim. Be nitie jonyuol moko ka gineno ka nyathi temo timo gimoro to kwero ng'ise ni ok adwa gima adwa gima natimo cha. Mano ok ber. Onego kata ni kaka janyuol kiseneno nyathini nyatimo gimoro, onego imiye support. Seche moko mane talent ne manyatimo maber. Nitie joma tugo mpira, rugby, kaka matimo ni, nitie gik mang'eny ma youth nyatimo. But ka gichako timo seche moko nitie jonyuol mageng'o youth moko ni ok adwa ni nyathina mondo tim kamano. Koro en tipo mane makoro dier ni jonyuol makoro chal kamano? Jonyuol machal kamano. An gima nyanyisogi ni mondo gitem ng'iyo nyathi. Ng'eni seche ma nyathi dongo cha, kineno ni nyathini ohero ang'o. Koro kanyo kuma nego ilu nyathi maber, kikete maber, ngimane biro bedo maber. Peter, mana ka wiya pok owil, inyalo nyisowa ni tijini be nitiere jogo ama rowerego ma isekelo machiegni ma ipuonjo tich machal kamae? Nitie joma asepuonjo. Nitie nyako moro mane wan go, notimoga saloning. Koro kaka nobiro to nobiro nayoga nyiewo moko iro ta nang'isa chieng'o ni ambe natemo timo gimoro ainani but notama. Mang'ise ni in gadier ni nyatimo. Mang'isa ni anyatimo. Amiya buk to temo sketching, aneno ni nyatimo gino. Machaka puonje. Abi maber nodhi loka. En gi connection kucho. Tindo tiyo kucho, lakini be oparaga. Kata kobiro Kenya nyakomanya kumantiere kech an mano miyo nochopo kanyo. To ipuonjogi ata price koso ipuonjogi apuonja? Ichiwori mondo mi ipuonji? An adwa ni mondo atimni gimoro kata kintie kumoro tinya parago. In iwuon inya neno ni ng'ano osekonya kuma kama we amiye gini. But nokagone ni agone nengo ni adwa puonji mondo chul. Erokamano. Koro kwatieko Peter, inyalo nyiso jogi kaka inyalo yudi social media platforms gi namba ni mar sim gi kanyo minyalo yudi? Okay, namba na mar sim en 0729 60 2397. An iluonga ni Peter Musase, but my artwork atiyo mana gi Peter Musase. Facebook inyayuda Baba Tracy. Mana kiwinjo no janeno mar Lolwe TV, wendo mane wan godo e studio kawuono iluongo ni Peter Musase, ma bende ne wan godo kod twak e chirono miluongo ni Masai Market e bomano ma Kisumu. Bende onyiso maber kod achiedh nade ma okale kaka ng'atno ma jagoro e ndalogi ma midhusi mag korona okwako piny. Mano ema kelo e giko mar chenro ma kawuono mar twak rowere. Asebedo jakel chenro mari Pauline Oyudo. Oriti masani, kete mana e Lolwe TV.